Jodito mag siasa mawuok Mount Kenya kotenegi kod Martha Karua, Peter Munya kod Gavana machon Jodito Mureithi ochayo piny owacho mar Kenya Kwanza kaseyo kuom pek mar ngima, kethruok mar bech cham kod medruok mag omenda michulo skule mag mbalariany. Walter Nyambaga olosona report ni kawuono. Kod ute mag fombo e log tich mar NAK Kenya, jodito mag siasa mawuok masa mar piny Kenya wuok tung mosuok kod jatend piny William Ruto to kod Kenya Kwanza ma gesteche gitimo limbe e masa mar piny Kenya odiochieng' mar ang'wen. Giluwo ni limbe mar jatend piny en mana gino mowinjo be ni kelo dongruok mak mana ni oloke siasa mar bende chiwo wuonru moko ne oganda ma jodak makuro ma giseche ginde giluwo ni jopur ma owinjo be ni yudo yuto kotende kod kothe mawuok e pe margi mak mana ni giseche gi to koro bei mag cham go chal ka gimo kethore mokalo. The prices of key crops like coffee and macadamia have dropped through the floor. For example, macadamia, which last year was selling at 120 shillings per kilo, is now selling for only 20 shillings per kilo. The coffee auction has been closed for 2 months, leaving farmers desperate and with stocks that are unsold and growing. Na tunaona wakitembea huko wanalisha kijiji moja mchele, sawa, kuna ubaya hapo, lakini kila Mkenya anahitaji kunjilisha mwenyewe kwa sababu chakula ya siku moja itamsaidia. Kotelegi kod jatend NAK Kenya Martha Karua to kod man en Gavana Malai Kipia Jodito Mureithi to kod jodito mamoko giluwo ni chenro mar dongruoge motelne kod William Ruto masa mar piny Kenya weyo kamoko kuom ojende mane kod dwaro mar somo seche moko dwach Kenya lunimo kalore kod pes makoro dhach michule mbalariany mag somo. Watoto sasa wa maskini hawataweza kuenda university tena. Sisi tulikuwa watoto wa maskini tuliweza kusoma kwa ile loan tulikuwa tunapatiwa, na hiyo loan ilikuwa hapo kwa miaka mingi ndio watoto wa maskini wakaweza kuenda university. Serikali imekuja ikapindua hiyo, sasa mtoto wa maskini Kenya hana tumaini. Gimedo ne kata mana chenro mag chiwo mbolea mabechgi olwar mane otlieki orieki kotend Kenya Kwanza chal ka gima koro olwarie lo nikech mana matin manowinjo bene chwalnegi koro bechgi ochako dhi nyime to kata mana bei mag kothego bende koro jopur ni kod dang'ni kama ginyalo biro chwalie ywak margi kalore kod bei mokethore to kata mana chiro mwinjo bene chwalie kothe mage. You will also know the subsidized fertilizer and other inputs for coffee that were coming from the coffee share fund have been withdrawn by this Kenya Kwanza regime. Masao ya kawaida yale tulikuwa tunalima upande wetu wa mlima na kuingineko huko Kenya kama Rift Valley na kuingine, bei ya hizo masao imeporomoka, bei ya kahawa ilianguka. Mwaka jana tulikuwa tunauza kahawa 1,020, sasa bei ya kahawa ni 30. Gimedo luwo ni moko kuom dongruoge ma jatend piny William Ruto sidho masa mar piny Kenya gin dongruoge mane osidhi kod mane en jatend piny machon Uhuru Kenyatta e kinde loch mar Jubilee. The UDA regime has responded by going to Mount Kenya on a publicity stunt, launching projects that have been built by the county governments. For example, the Narumoro Level 4 hospital that was built by the county government of Nyeri. Also, launching projects, some of which were completed more than 2 years ago by the government of President Uhuru, including the Keno Marwa Road, which, as you all know, was practically complete by the time of the general election. Kenyans are on their own. Their representatives are behaving as though they were elected by Ruto and members of his regime. They are representing the Ruto regime, not the people of Kenya. And the best example was the Finance Act. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Pero kamano Nyambaga